Chele ni gikoneto jadolo Gilbert Deya manowito ngimane masira mar apaya mabondo Kisumu dwe mar auchiel gani okowe kar yweyo mare mogik e pare mayudore got Abiero e Bondo sub county. Familia anyuola kod osiepe noywago jadolo Deya kaka jal mare jambola kendo chia mare noyawne rang'eyni modhuro nyaka oko mar piny Kenya. E kindeno Amos Deya ma en wuod jadolo Deya maduong' okwedo weche maliekore e mbui ni noyudo masira mar apaya odiechieng' manyoro kowacho ni mana achiel kuom nyamburko manoting'o jorit mage emano yudo masira makamano. Kuom mano ne gikwayo kwe e kind anyuola mare makoro oweyo chien. Jadolo Deya nowito ngimane ka en gi higni 73. Hallelujah. Hallelujah. God bless you all in the of what the beginning. It was with boldness and authority. You healed the brokenhearted, lifted the lost, and led thousands to salvation. You were called the general of the gospel, not just because of your power in the pulpit, but because of your discipline, your relentlessness, pursuit of the truth, and your leadership that broke barriers and defied odds. When we are driving from Kisumu to Bondo from the airport, one of our security detail had an accident. A very bad accident. But listen today, all over social media, even in the UK, even in the US, they are saying Amos has had an accident. So as we see the calls, Amos, are you okay? And they send me the clips. So if you believe they had an accident, it's not true. Some of the things they spoke about this man, they were not true. I would like to urge all of us Nyasaye ket chunye kama okwe kabene gi sigana no ema bende terowa e yweyo wa makongo kapok adhi antiere koda moko kuom ote magi kaka mari Barak Ndama wuodo Wathong'er Kadem wacho ni piny churte. Good luck ne Harambee Stars kimoso Dr. Amos Oyer Jakabuto gi Joseph Ndama bendo kawane ote magi Ramogi TV lera ahinya Nyoniang kwa bwai kendo waneno news maleri poyo Ruto kuom doko piny wacho ni school fees ma university kendo kako jiwo Harambee Stars gima sani mowacho kama comrades ni Ruto hodhi mana nyime mano Shadrack Ogara kantiero Nyoniang. Ramogi makosore Freddy Kouma kata Gabo wuod Minadundo wacho ni intiere Homa Bay County yegi gimaga shago timo mano